record weche mag yier electoral offenses. Akende kaluwore gi in wakili, wach mabende Moses Kuria nochwalo e doho gi pachi mana kinyalo nyiso jopiny. Inene nade? Mago cases mitere magistrates court, cases matindo tindo mag assault. Ingeni kiwacho ni ng'ato go ng'ato. Mani tere police station tidhi wacho ni ng'ato nyogo ng'ato to dhi bedo charged gi assault. Tok mago ingeni king'iyo article 140 kata article 140 wacho ni ng'ama dwa challenge presidential election result ni election mar president ne ok otimore maber. En election mar president mane mo challenge nikech ki petition ni elections ne ok otimore maber, ni ng'ane no bedo declared winner e yo mok ber. En ng'amo challenge ni no bedo declared the winner mok ber. Emomiyo en gine mane otero no tero mago itere police station to police mako jogo tero makadara kata tero cho gene court matindo tindo mantie Nairobi kanyo. Ok gin gik mitere presidential election. To ka no dwaro to no orito obedo kaka witness mar William Ruto. Owacho ni seche mane announcement timore jo Azimio gi be ne otimo kama koro nego kata ka election moro bedo ordered mondo kik yiene gitim kama, lakini wach mar gine ok nyal bedo ni embo kelo petition. Apane ng'ama nyo miye advice makamano nyoko miye advice va kana bed ni and judge mobiro buando gira mane makwongo bet wakwongo wawito mondi kore kwa chako winjo bura. Ero kama na inya bende kopogre gi man wantiere gi Ruben Kigame bende na lap dhoge ndonga ne bedo jatend piny Kenya mar